Jatend piny Kenya William Ruto singoni piny owacho mare biro dhi nyime gi siro somo pacho ka kendo nyiso geno mare ni Kenya biro idho ngas kaka pinje mamoko. Somo en gino mabende biro misir moromo. E weche mag timo nonro manyalo gero geche, weche mag teknolojia gi science, Ruto lero ni chenro maong'ith biro keti kachiel gi omenda moromo. Cholo chenro makamago jatend piny loso kinde mane otelo ya oyanga gedo ma skul nyiri ma Yusuf Haji Girls e kar jing'ad bura ma Ijara, kaunti ma Garissa. The biggest resource we have as a nation is our human capital. Na ndio nilisema juzi katika bunge ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation. Na ndio sababu hiyo tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year.